mar piny owacho telne kod kabila achiel, to Kenya ni kod kabila ma ohewo 45. Ne omiyo thoth oganda ne kod geno ni nyalo gwel jatelo moro kendo mawuok e gwenge mag Mount Kenya. Kata kamano, duol ma Judicial Service Commission ne ogwelo Justice Martha Koome kaka jayal buche maduong' ma pacho kae, kendo odhi bedo jayal buche maduong' mokwongo mamiyo e historia mar piny Kenya. Ito oboke mar 4 loso kaka ministry kata migawo mar somo dhi walo jopuonjre madhiwore kod joklas kata klas 10 dhiwore kod klas 9. Kaka migawo mar somo dhi timo form 1 selection, inyalo nyiewo oboke mar The Standard ito oboke mar 4 mondo isom kaka migawo mar somo dhi timo selection mag jopuonjre mariwore kod klas 9 kata form 1 selection. Ito oboke mar 6 pod loso mana ewi kaka jayal buche Martha Koome ne ogwel kaka jayal buche maduong' manyien e pacho kae kod duol mar Judicial Service Commission. Ataro kod geno mar oganda, thoth oganda ne kod geno ni nyalo gwel Martha Koome, nikech kata king'iyo jok ma bende ochamo buk miwuoro, ne ging'iyo Okil Kamaloka Fred Ngatia, ne ging'iyo Patricia Mbote, ne ging'iyo jayal buche Justice William Ouko e kind mamoko. Kendo king'iyo regional balance en ni migepe mag piny owacho konego bed ni itelone kod kabila achiel kende. Koro ma nomiyo dhano ne ok kod geno, kata wabende ka jofwamb weche ne ok wan kod geno ni nyalo gwel kendo jatelo moro mawuok e gwenge mag Mount Kenya, nikech migepe duto mag piny owacho telne kod jotelo mawuok Mount Kenya. Ok ni wan jo kabila, but wawacha wacha adier, anta wacha the way it is. Ito oboke mar 8 odiochieng' manyoro ker ne oyawo yanga chenro kano nonro duto kaachiel kod weche duto motenore kod lope kitiyo kod lony manyasani manyiso ndiko lowo mari kata idwa timo registration ne lowo mari inyalo time ka in e odi kitiyo kod kompyuta, nikech sani koro weche mag ndiko lowo kata land registration ibiro timo kod lony manyasani maonge wach moni dhi e ministry headquarter mondo ipang line. Sani koro ibiro ndiko lowo mari kata registration of land ka itiyo kod lony manyasani mano modern technology, sim mari kende ti register go lowo mari. Weche pajo ndiko kaachiel kod pajo somito oboke mar 14 odiochieng' ma kawuono jo od bura dhi chako twak ewi bill mar BBI. Odiochieng' ma kawuono jo od bura dhi chako twak ewi bill mar BBI. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke mag UEFA Champions League. Ka otieno manyoro Chelsea ne okamodhi mar gol 1-1 kod Real Madrid. Otieno ma kawuono Manchester City dhi rakore kod PSG e tuke mag UEFA Champions League semi-final. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation, kama thor mar wach ito oboke mar Daily Nation pod en mana ni Justice Martha Koome dhi bedo jayal buche maduong' mokwongo mamiyo e pacho kae bang' ka duol mar Judicial Service Commission ne owale ka jayal buche maduong' ma pacho kae. Martha Koome dhi bedo jayal buche maduong' mamiyo mokwongo e pacho kae bang' ka ne ogwele kod duol mar Judicial Service Commission. Ataro kod geno mar oganda mathoth e pacho kae. Justice Martha Koome iwacho ni owuok e anyuola mar jomochando kata humble family background. Martha Koome bende nowuok e anyuola mar polygamous family, kan director mar Ajalung'san polygamous family en ang'o kod dholuo makare. Anyuola mar doho, director mar Ong'san polygamous family en anyuola mar doho emane Martha Koome owuokie. Bende owuok e anyuola mar jogo mochando kata anyuola mar jomodhier, kendo Nyasaye osetaye obedo jayal buche mar Court of Appeal. Sani koro odhi bedo jayal buche mokwongo mamiyo, jayal buche maduong' mokwongo mamiyo e pacho kae. Ito oboke mar 3 lose wi ji 4 mane olal e gwenge ma Kitengela ma pod obila dhi nyime kod manyo e kindegi. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 Justice Martha Koome ne oloyo jomoko kata jotelo mamoko okinde kaachiel kod joyal buche mamoko mane olap dhogi ndong' ne bedo jayal buche maduong' e pacho kae. Ito
ang'wen pod loso, ito oboke mar auchiel pod loso mana e wi chenro motudore kod gwelo jayal buche maduong' ma pacho kae, kama koro Justice Martha Koome osemi tich kata kodoko ni nyaka puodhe kod od bura. Ito boro loso e wi chenro mane Ker Uhuru Kenyatta oyawo ayango odiochieng' manyoro mar ndiko lope ka itiyo kod lony manyasani kata modern technology e timo land registration. Ito oboke mar 10, duond od bura mar ODM sani koro jiwo jo od bura mondo obi opuodh bill mar BBI maonge lokruok moro amora. Duond od bura mar ODM jiwo jo od bura mondo opuodh bill mar BBI maonge lokruok moro amora. Tok oboke Daily Nation pod gin weche tuke. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thoro mar wache oboke mar The Star en kaka chenro manyien mar ndiko lope kaachiel kod kano weche duto motenore kod lowo e pacho kae idhi keto kitiyo kod lony manyasani kata modern technology e timo land registration kaachiel kod transfer of land, manyiso ni ka kidwa ndiko lowo mari kata idwa timo transfer e weche motenore kod lowo, to kibi dhi chano lain kata pango lain e apisi mag migawo mar lowo. Kata kamano ibiro timo ka itiyo kod sim mari kaachiel kod kompyuta mari, nikech sani koro idhi ketogi e lony manyasani. Ito oboke mar 2 wacho gimomiyo gai mar ODM Raila Odinga sani koro kama tek mokalo kaluwore kod BBI. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 lowo manyien mar ndiko lowo kitiyo kod lony manyasani, chenro mane oyawo ayango odiochieng' manyoro kod Ker Uhuru Kenyatta. Ito oboke mar 6 loso e wi Justice Martha Koome mane ogwel kaka jayal buche maduong' manyien ma pacho kae kod duol mar Judicial Service Commission, ataro kod geno mar thoth oganda ma pacho kae. Nyakwaramogi ne alidho ni alidhi nyalo nyiewo oboke gi mondo isom agaja mar kwano nyaka agaja mar meli kaachiel kod weche duto motenore kod gwelo mar Justice Martha Koome kaka jayal buche maduong' manyien ma pacho kae kendo jayal buche maduong' mokwongo mamiyo e historia mar piny Kenya. Nyinga Chris Owino, ibed godiochieng' makare.